Adonje weche mag ohala bad piny owacho mochung'ne kano muoma ma weggi pok okawo midendo ni Unclaimed Finance Assets Authority koni gin kod kwano muom maromo bilion 62 ma weggi pok okawo nyaka sani e pacho ka. Kane giloso Mombasa romo mane gibago matigo ruodhi kachiel kod jolupgi yore mag londach pesago. Apisas mag riwruogno koni kwana tambalo maduong' ma pesago gin mag jogo ma pod ngima ma ok mago moseto ngimagi kaka oganda mathoth paro. Gikoni gigeto ruodhi kachiel kod jolupgi e chenro makamano mondo mi gichwal ote makamane kor gwenge. To chutho kinde ma gibago romo opogore mago mag baraza. Ma en bang' yango ni oganda mathoth osebedo ka chandore nikech onge mar omuom kako machielo to gin kod omuom tandawuoye duolno to gikia ka ginyalo luwo ndach pesago. Of 32 billion Kenya shillings in cash, and we felt it's important that we partner with other government agencies as a government agency so that we're able to sensitize the general public on what we do and how people can claim these monies. Kwa nafikiri ni watu wamekufa, wameaga. Lakini kuingia huko hata nimekuta pesa mingi sana ni ya Gen Z. Wengine tu watu wanaenda kuweka deposit kule kotini for cash bills, ukililizua unasahau deposit za maji, wengine hata ni shares wanunua wakasahau. Na kwa hivyo kitu ningetaka kuambia hata wale vijana wa Gen Z, even Gen X, even millennials, even baby, every generation tuko na pesa yao, wale wako hai, na pia tuko na wale waliaga, lakini wengi ni wale wako hai. So wamekuja leo kufunza watu wa Mombasa County, ndio ecosystem ya SMS unaangalia, uweze kuangalia kama kuna pesa ambaye iko kwa account ambaye pengine amesahau ama mzazi wake amewacha, na wanafunzwa vile ya kupata hizo